Pod wantiere weche mag arita ni komanda mar Obila e kaunti ma Nairobi, Isa Mohamud, owacho ni Obila osemako jonjore 48 e kaunti ma Nairobi e bodwe achiel mokalo. Isa wacho ni kuom jonjore ma kamago, jokuoge mag apiko gin 48, 11 mitiyogo e yako puothe mane omak kod asere. Kaka jafwambo mar Kristo leronwa, Isa oyango ni pok oyudo oboke mar ng'anyo mar kweth mobalo kod piny owacho e wi medruok e nengo mauta. E kinde ni matimbe mag njore motenore gi siasa osebedo ka medore e pacho kae, komanda mar Obila e kaunti ma Nairobi Isa Mohamud yango ni gisemako jonjore 84 e kaunti ma Nairobi e bodwe achiel mokalo. E twak mare kod jofwamb weche e log tich maduong' mar Obila e kaunti ma Nairobi, Mohamud wacho ni kuom ji 84 go, 48 gin jokuoge mag apiko, e kinde ma 11 gin jonjore ma itiyogo e yako lope e kaunti ma Nairobi. We have arrested 84. Those goons, we have different types of goons or gangs. I don't know what you call them, but 48 are motorcycle gangs and 11 are for Mashamba. You can see even bows and arrows. We have recovered. This is for Mashamba, Shamba goons. We arrested them in Kayola and Ruai, those areas. So these are also for Mashamba goons. So this is becoming a professional. We go in a minga goons, but tuna sukumana na hawa, and we have charged them before court. So we were able to. That month, we were able to seize 100. Mohamud leroni apedha makamano se bidukai tayo kod malingling mag Obila mang'weyo malingling pacho kae, kabende ogolo siem mager jonjore e kaunti ma Nairobi ni ndalogi oserumo. We have increased foot and mobile patrols, particularly in the city, to deter criminal activities and also reassure the public. Our operations are guided by actionable intelligence, allowing us to target specific individuals and criminals. Kata kamano, ne urem chiwo ler malong'o ewi kwan jonjore mag gisemako ma itudo kod tulo mag siasa chieng' ngeso mokalo e kar chung' od bura ma Kikuyu kod wang' apaya maduong' ma Southern Bypass motelo ne romo mar kweth mobalo kod serikal e kar chung' od bura ma Kikuyu. On the number of, particularly, I beg to give you later. If you don't mind, you can get my number and you can ask me after 1 hour from this, and I'll give you exact numbers. I don't want to speculate. E apedha makamano, Obila ne omako apiko 124, simbe mag ong'we yamo 534, laptops, bunde mag nyadala, kaachiel kod asere. Ewi ng'anyo mochan bago kod kweth mobalo kod serikal, ewi medruok mar nengo mauta pacho kae, Mohamud wacho ni pok giyudo kwayo makamano. Ne ogolo siem mager ni Obila ok biye kod ng'anyo moro amora madhi muocho tulo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Achiji adek mane omaki kotenore kod monj ma seneta ma Viga Godfrey Osotsi